wachako mokum jod bura mag Wiper kotelni kod jod bura Matungulo Stephen Muli koro dwaro mondo piny owacho oduokne jotich omenda mano ojuogi kaka osuru mar udi manengogi yot bang' doho mar apil ng'ado ni osuru no dhi ataro kod chik. Kane olose skul sekondar ma Kiumbi kumane jotelo mamoko kaka jod bura Mavoko Patrick Makau Robert Mbui bende ne oyuorie giseyo piny owacho kuom tok teko ewi ng'eto mar doho. Gimedo ni weg tich mondo chung' ng'ado jotich magi osuru no magikoni osekelo dhier ne jo Kenya mathoth. Mahakama imesema na ilikuambia nikiwa mazishi kule pande ya Kalama ya kwamba ile kodi unatoza wa Kenya ya housing levy is unconstitutional and it will remain unconstitutional in a democratic country called Kenya. Kwa hivyo wacha kujipiga kifua ukisema utaendelea. Mimi nataka kutangazia waajiri wote wa Kenya nikiwa hapa Mavoko. Hakuna kutoza hiyo ushuru, is unconstitutional. Tafuta pesa mahali pengine ujenge nyumba zako. Mheshimiwa, unajua tumekatwa hiyo pesa miezi kadhaa. Sasa koti imeamua, wewe tuambie mshahara mtaturudishia lini? Ile mulikata mturudishie. Jotelo mawuok e gweng' ma